Erokamano ayudi achiel kachiel koa e kaunti ma Homa Bay kama mbaka oromo kawuono wadonje e wach mar kaka jatelo manyo chung ne duol mochung kende mar yiero e Kenya ka migosi Chebukati koro odiochieng' ma kawuono bedo odiochienge mogik ma koro chuno ni nyaka to koro bi owuog e ofis kendo we thuolo ne telo manyien mabro donjo. Jatelo ni no osetiyo e yore mopogore opogore kendo jopiny nene kane luwore ni ene gimiluongo gi dho wasungu ni public office. Nene apisi no manyo ji te nyo ng'iyo tijene kendo moloyo to nene apisi no manyo chuny ji omoko nikech seche mag yiero en mano bedo kaka jathek kendo en mano ogolo duoko mane miyo tend piny bedo e yo mano ogole duoko. Osetiyo e okenge mopogore, osetiyo e yore mopogore opogore kama nyo bede kaka jatelo. Kendo kogik ni sani koro nyaka to wuog e ofis en okang' ma koro iwacho ni duolno mochung' kende ne yiero koro timo gimiluongo ni history in the making. Gitemo loso ni sirikal manyien o duol manyien ma koro biro chung' ne yiero ni en duolno ma koro biro chalo nade. Obro chalo gi manya osebedo ni koso obro chalo gi mopogore. To kapok wachope mano dwani wang'iya nena kwago mbaka gi jopiny ni jopiny ne neno Chebukati kaka ng'ama chalo nade. An kaendi gi jadak ma Homa Bay ma bende no oseyudo thuolo mar luwo Chebukati e yore malach nikech ochung' ne ratiro mar oganda. Wagombo ni mondo gonwa mbaka ni osechung' ne ji mang'eny e weche mag dwaro ratich oganda. Chebukati nyo neno kaka ng'ama ne chal nade e tichne mar tayo yiero. Erokamano ahinya, gi nyinga iluonga ni Michael Kojotieno, an jakedo ne ratiro mar oganda e Homa Bay County ka. Wasebedo kwaluwo chenro mar yiero, wasebedo kwang'iyo kaka yiero itayo e Kenya kaendi are ne migosi Chebukati donje apis mane higa 2017 nyaka sani koro owuok e afise kosetiyo higni 6 ma koro owuok sani 2022. Adwa wacho ni Chebukati chia mare nigi weche mang'eny kendo mathoth monego bed ni ng'iyo. Wiwa ok nyal wil ni history mar Africa kata Kenya mangima kaka commissioner en ma presidential election mare petition presidential election petition manoteri in 2017 nochwad piny nikech noyude kane nitiere gi ng'ikruok mathoth e ombulu manogo higano. Ma achiel gik manoyudi en ni kura nokogo e yono makare. Miyo chia mare ne watemo ng'iyo kendo watemo ng'iyo fuonni mag chia mage ni to ne chalo nade. Mano gima dho ngere luongo ni integrity issues. Wach mar ariyo kisomo article 84 mar katiba mar piny wacho ni koponi go ombulu to nyaka obed accurate, obed simple, obed verifiable. Gik machalo kamagi osebedo kakelo kihondgo e ngima dhano. An kaka nene ni Chebukati oseketo oganda mathoth e Kenya mangima kod tuo mar paro. Mano endo gi dho ngere wanyalo luongo ni post stress disorder PSTD. Ma gima timore ni osemiyo ji mang'eny tuo ma interfere gi gimiluongo ni the right to life. Nikech sama ji dhi go ombulu, dhano ma dhi go ombulu, wago go ombulu kwa ngima wan voters. To bang' kwase go ombulu kwa ngima ka wan voters, sama koro idwa som kura midwa yangi ni to ng'at mane moyombo ni to koro ji bedo matuo. Ji bedo gi tuo paro, ji bedo gi tuo mar ng'wech. Omiyo chia mar Chebukati to en karno serve offices okosebedo gima ber kabisa. Wach mar adek madwa wacho en ni Mr. Chebukati kadhi dala gi an awuon kaka nene en ni odhi kendo odhi kabisa. Ok awache yo marach, ta wache nikech en ng'ama is an advocate of the High Court. En wakili mar High Court. Wakili mar High Court en ng'ama omiyo teku mar to uphold the integrity kendo nyako bed noluwo chik. Awache kaka an be ang'eyo ni an jalno maluwo chik. Ang'eyo ni Chebukati is an advocate of the High Court. Mose bedo ka serve a list of advocates. De bedan ni Anti-Law Society of Kenya. Gimokwongo ka gima chalo kamano timore ne okil ma en one of our members. I revoke his license. Obed as an ordinary citizen. Okawach mano endo out of each one. Awache nekech nitiere shida ma osebedo kotimo momiyo iyudo ka like ballot papers o print mang'eny to ilali nitie the total number of registered voters. Kech once ni voto yiechi ni mano en vote marach. To ibola gi kanyo. Wach mar ang'wen en ni polling station presiding officers oklan ga results at the polling station.
and always ginga quiet about this. Onego beni banka sego kura kaka nago kura manga primary school in Homa Bay town constituency. Presiding officer mochungne that given polling station. Onego beni lando na nikura na waselo kura sa pagario kunde lando kama. Gin magi git collect kura gicha kitingo kiani tere tallying center itero kanye. Katiba matingo ni wacho malerni onego beni ilando kura at the polling station. Mama nendo gimoko sebedo kate. To bende dibed ni nene berne kata achiel moro ne en dhano mane tiyo to bende ok dibed ni dhano dibed marach duto bende di nene berne moro gima aneno kar berne en ni time modonjo office kopogore gi jatelo mano okuongo dhi Isa Hassan mano dhi en ni employees mag IEBC ichulo gi pesa gi in time mamano endo is a credit nekech iyudo ka officers matiyo kanyo endo pesa gi donjo negi in time makata sama wuoyo kodini onge ng'ama lalamika ma complain ni pok ochule pesane malalamishi mang'eni nitiere sat now kaka wuoyo ni nitie joma nower KICC Bomas of Kenya mage joma yuago pes gini mondo mi ochulgi mamano en gima nyalo bedo sorted out erokamano mano wantiere gi jakedo ne oganda ma otemo lero nwa kochung ne oganda mathoth ma bende nyo owuoyo godo kendo nyo gitimo go twak mang'eny ewi jadung Chebukati makoro sani kawuone odiochienge mogik e office ka obiro yudo thuolo mar wuok kendo jatelo manyien biro donjo kowuok e county ma Homa Bay and James Latano. Erokamano ahinya mano James Latano otwak e yo makare ahinya kendo mano Pach jakendo ratiro mag oganda kawuok e county ma Homa Bay. Erokamano James Latano we mondo mi idhi rangu weche mamoko bende madhi kelo nwa weche manyien mag migago kagi